Erokamano Sharon. Itwa kod Joyce Okinyi Makawuono Sharon. Sorry. Pole. Erokamano Joyce. Gima dawach ni idwa ng'isa ni serikal kia ni tam mar adek ni otin. In fact, ng'anyo ni jok mokelo ng'anyo ni en serikal. Gima kwayo tin kabisa. Kado bedi wan waya jomoero pesa. Kado miwa siling bilion 13 no. De wase kunjo gik moko to wadok e class. But tongo bedi joma richo kabisa. Nikech ma opportunity mwaseyudo mwadwa mondo watwak gi TSC. TSC poko keto piny kata ilu gimiluongo ni return to work formula. Tiende niya, ni midhiero ma nyathi ohingo midhiero ma japuonj. Koro japuonj midwaro ma odhi e class koko thie chule matin, obed promoted. Tiende niya, ni nyathi is more important mohingo ngima japuonj, to japuonj no ema miyo nyathi rieko. Sirikal ne gimpango ne maber, magimbe ging'e maber ni third term en term matin. Ka gin very sincere, onego bende gisebedo piny, luongo emergency meeting, magin moritogi, mondo ginyiso ni ma kata kok watime sani, wanyalo time yo makama. Wanyalo confirm jogi, kata confirmation JSS yenia, ni kel barua kidwa confirm wa January miwacho no ndike ni January ma ochako ti ayanga kaka permanent and pension tiwe kanyo to ng'anyo rumo miwa cover nikech thieth ngima ni ok ngima nyalo rito miki inyori nikech koro en third term ni nyathi riti e class angi puonj nyathi kok ngima koro ngima wa nyaka waket mbele kata kohero nyithindo wan nyithindo goero makata sani kagi dwache wago kagi timo sani to wadok e class moko leo manyiso ni serikal moko jali maisha ma nyathi sikul wan to wasebedo gi nyithindo gi wan wasebedo odak nwa ng'anyi gi moko mokalo ng'anyo manodhi mogik ne 2015 wasevumilia wasebedo considerate serikal modagi winjo wach japuonj kendo gichawa ka gisechawa koro githuwa gi nyithindo gimbe gin mek wambe